increase more than now. Ka wadhi nyime, nyathi ma nyako ma jahigni 17 e kar dak ma Muhoroni, kaunti ma Kisumu, sombe chal kagima nyalo rochore tok weyo sikul gi klas 11 kaluwore kod tuo kansa mar chogo ma osechopo e stage mar 4 ma sani okete piny bang' weye kod ng'ola. Millicent Odhiambo miyo lero mathoth bang' limo Valary Odhiambo ma tuo kansa nomako tiende ma korka chwich ma ochweyo ng'adi oko mondo neres ngimane. E dala Godon Odhiambo ma en wuon Valary Odhiambo, mantiere kar dak ma Muhoroni kor wuod, e kaunti ma Kisumu, warado kod Valary, rawera manyako ma jahigni 17. Valary obedo kaachiel kod rowere wetene mane ochopo mar miye mor kendo jiwe e wuodhe mar chiedho gi tuo kansa mar chogo. E gima nochakore kaka adhola, anyuola mar Valary osekalie mathoth mondo mine yangi ni tuo kansa nogore piny to nwawe ni en gima nyalo rumo ka watemo rwayo gi yath kienyeji. Ne odhi kamano nokwaneno ber, wadhi osiptal, nogoye picha, norwake recho nikech nadhi tiyo gi UPI, aonge gi pesa e sechego. Ne gitama ni ok inyal timone CT scan. Naduogo, nabet katemo gi yedhe mag osiptal, amedo mana dhi osiptal St. Vincent, to naneno ka pod zidi. Nong'ikore gi kar chonge ka, koro noken gimotur to ok owil. Koro ring'o mar chonge no ne grow, koro waneno mana komedo grow. Kaneno ka osomo tam 1 te, koro dwe mar 4 gino odhi adhiya gi rem kamano. Ne ok obedo na mayot ahinya, giduogona ni tielo ni nyaka wang'adi, kansa osechamo tielono. Nayie mondo ong'ad tienda mondo kik infections odhi malo. Bang' kanyo asebedo gi difficulties mang'eny nikech kansa noyud ni ospread nyaka e chest, but lungs kanyo, ma en dangerous ne podi. Koro notimona chemotherapy mondo oneg cells mag kansa go endo. Dakteche go nomiyowa transfer Eldoret, to since Eldoret en far gi Muhoroni, daktari ma Eldoret nomiyowa transfer Kisumu, kanyo emitimonae chemotherapy mondo oneg cells. Jani mar kansa ok yot jokama. Samoro yudo ka yweyo matek, samoro idwaro yedhe, nitie chiemo moko ma be nyaka icham. Jonyuol nosetemo, gisetemo ahinya kar ma ginyalo. En safar ma osebedo matek, ka min Valary wacho ni tuoni osekelo midekre mathoth e ode. Opek koda. Samoro daktari dwaro ni ocham fruits odiochieng' kodiochieng', fruits mopogore opogore. Akoso nyaka pesa, dwaro ni onyalo madho chak nikech kaka imanyone kaka remo duogo. Akoso nyaka pesa. Chemotherapy ni manong'isa ni nyalo konye, to seche moko kaka pesa onge kaka nyalo dhi chemotherapy. Jonyuol na onge pesa, samoro miss chemotherapy, to ka ok adhi chemotherapy ni maber nikech transport be nitiere kaka cells bro medo spread manyalo make me lose my life. Lakini nikech familia na chiegni koda, amua ni ok abi give up in life. Rawerano gi chuny lit yango kaka ting' mar tuoneno oserocho nyaka som nyithindgi kod kit ngimagi mane gidakie mapile. An gi sisters ga be moko. An gi sister ma ja form 3, onge kaka next year onyalo dok school mana nikech tuonani. Ja sister na ma notieko form 4 December nonego dhi e college, to pes te mane jonyuol na ni godo osethiedha e kansa ni endi, ma koro sani gionge kata pesa. Nyaminwa noni bana dala ka endi. Akwayo ng'ata manyalo konyo sisters gago mondo wadog school wasom, to mondo konya e yore mar thieth bende mondo amed yudo nguvu, mondo amed endelea gi somo, mondo abed jachir, mondo chieng' moro ating' familia wa malo. Abiro gonu erokamano kutimona kamano. Kata obedo ni Valary kale pek nikech tuono, lek mare to pok oduono.
Gikwayo kony kuom oganda e duoko geno mare ne dago ngima makare. To gima lich na ahinya nikech pod adwaro ni obed mangima. Ang'eyo ni tiende kende maonge to buongo ne to ler. Agombo nodog skul to anyiew ne artificial leg. Mane kwayo na kuom jopiny ma Nyasaye donjo e chunygi mondo mi okonya e pek ma an go kaka janyuol. I would like to tell the government that they should make the cancer treatment for free, because a lot of people in Kenya have cancer and they're suffering to get medication treatment for cancer because the treatment is a lot of money. Min Valary ojiwo oganda ni kik galre kuom weche yiende mag nyaluo gi manyo jolemo, kojiwo oganda mondo kinde duto ochi mod thieth ka gin kod achiedh nade. Adwa wacho ne ng'ama nyalo bedo gi shida machal gi mara moyuda kawuono ni kata moseyuda ni. Kik believe ni ng'ato iri. Kik believe e yedhe nyaluo. Atemo tama. Kata ka ninyisa ni nyathini ni okwany tiende. Natemo kuom joma nyalo lemuna. Natiyo samoro gi pesa matin mayudo mondo yud ngima. Nayudo ka onge. Oka believe jalemo makoro. Oka believe yedhe nyaluo. Ng'ama nigi shida machalo gi mano odhi osiptal moriere. Waromo gi Dr. Fiona Adagi, ma en jalony e weche mag kansa e kar yudo thieth maduong' ma Ramogi mondo olernwa matut e wi kansa mar chogo. Bone cancer, anyalo wacho ni en one of those cancers ma are not so common. Ng'eyo samoro ok nyal yot ni in gi bone cancer. Until maybe koro ka symptoms ochako bagi kaka gi present, kore kinyalo neno ni ng'ate ka fwenyo ni ai to karang'o marach kuoma ma koro sani aneno ni denda ni ok en kaka nintiere. Koro samoro inyalo yudo ka ng'ato nyisi ni tinda awinjo ka an gi rem sana e chogo, kata awinjo ka chogo na ni obiro ka okuot. Koro kineno ka tiendi kamoro okuot, to at least onego ikaw hatua mokwongo idhi kata inen daktari. Oganda ikwayo mondo bed akicha kendo many thieth momondo ponono ni gineno ranyisi mag kansa mar chogo. Geng'o ber moloyo thiedho. Ma emomiyo kata obedo ni tuo kansa mar chogo ok ng'eny ahinya, ijiwo oganda mondo otang' kod rem mar choke kata kuot moro amora manyalo mako dend dhano mondo giringi ne laktar mapiyo kaka yorno mar yango tuo madibed ni chami kata en kansa mondo iyud thieth